Under life assurance, what deal gi retail, matiende ni in ngato binafsi, madwaro insurance mari, inyalo biro Madison, to wabro winjo dwachi, to kwa bikoso gi wanami manyalo loyo dwachi no. To ka wad ae retail, to koro wan gi corporate, makanyo koro wa deal gi kembe, madwaro life insurance ne jogo matiyo nege. Then what deal gi koro the next branch would be en bende chalo corporate, but en koro what deal gi institutions mamoko machalo kaka bengi, mose miyo ji loan, to dwaro ni gimi loan, to gidwaro ni just in case igwelo debe. To ntiere kaka ginyalo konyore. Koro under individual life, wan gi bima ya karo, ma ene flagship insurance marwa, mar school fees. Ki mondo bedni mondo idonjie program ni, tiende ni ibiro irwa to wawuoyo, wabo ng'eyo dwachi, aito wakonyi pango the proper policy may inyalo kao. To en the main benefit ma en go, en ni okonyi or okonyo nyathini in the event ni ionge to nyathi onego bed ni this school gichulo school fees. Koro benefit miyude bro luwore gi gima ini dwaro kod pesa midwa ni keti, nikech en pesa minyalo ket dwe ka dwe, or kihero bende inyalo kete dichiel higa. Koro mana kaka dwachi gi teko mari nyalore. To wan gi a big spectrum, chakore kata mana from about 3,000 shillings. Inyalo yudo policy. To ka in ng'ama dwa kata mana kano kata mana 500,000 shillings, podi bro yudo policy. Maromo rekodi. En mana ni kiwango mar keno miketo ema bro determine benefit midhi yudo. To gima duong' yani ng'ato kaka koro an, abira ng'isi ni an gi chandruok makama, tadwa no umia solution, kata konyruok. Koro gima pimonwe ma koro miya gimoro ma is tailored mabro konya, kaka insurance company. To maduong' mogik, en ni insurance, dwa ni mondo okauni midekre ma ok ichano. Gima ok ichano. Obed tho, obed tuo, obed gimora mora manyalo timi, manyalo ketho kit ngimani, ma ok ochan. Kik obed gima ne ochan, obed gima nok ochan. Koro mane momiyo ibo kawo insurance. For example, kawa ranyisi mar school fees. Sani ondika gi Madison, kendo akaw nyathi akete school, nyathi di maber malich. To kagiri jachien, mutoko odhi mogweya, kura onge. Matiende ni msara manyija chulo school fees, onge. Kuro kana akaw policy mar school fees, bima ya karo. To kuro bima ya karo ni, ema kuro dhi chulo ni nyathi school fees. Kuro kane ane akaw nyathi to akete school, ma school fees, en 20,000. To nego bed ni bima ya karo na makao ni, en policy mo nego bed ni nyalo chulo na siling 20,000 ni, tam ka tam ka nyathini e school. Kuro mago ma network mwabu bedo go kodi, mondo wa winj ni to dwachi chato chal nade. To dwachi ni inyalo loe gi product ma chal nade. To kapo ni kech dhano kitwa gi timbe wa en ni ji ohero gik mabeyo. Samoro gimidwaro en gima tekoni ok nyal. To maldo be wabro wuoye, kendi yud kaka wanyalo romo. Okibi wuok nono. Nitie kuma nyaka ang' warome. Nikech kisedwaro, to nyaka yude. En mani gima ni dwaro cha, ema ntie kaka wabo nyalo lege matin mondo chop kar tekoni o kar teko customer kar teko customer erokamano koro kikiluor ni ok onyal yudo gima odwaro. Erokamano opogore kod siro ma chelo